Sirikali kwayo mondo ket maino e chenro mag geng'o tuoche moloyo thiedho kaka yo mar ting'o malo thieth ne jo-Kenya duto. Kaluwore kod gavana ma Tharaka Nithi Muthomi Njuki, sirikal mamalo kod mago ma counties pok oloko chenro mar bero sekta mar thieth nikech pesa mathoth pod iketo e thieth mar tuoche. Koloso e kaunti ma Tharaka Nithi kono, kama noseyudie jatuo achiel gi guonyo mar mpox, Njuki nokwayo jodak ma kaunti no mondo non chal mar ngimagi kendo keto kenge mag geng'o gamo tuoche ahinya to gie sani manitiere muoch mar tuo manyaldiema e alwora ma Narok. Karibuni sana, karibuni Mariani. Mariani wakwana mkwanda kudhie sawa sawa, musiachirie. Okay, kanjo kie kanya kaka, gavana kukaribi. Umenyelele mudamaki wanarutiwela maria. All those diseases are being brought about by non-investment in preventive measures in our country. Kuna pesa hutumika kwa disease surveillance na ile kuzuia pia madisisi ziene. Lakini kama sisi counties na national government tumewacha kuweka pesa kwa public health, hii magonjwa mpaka itokee. So hiyo si shida ya wananchi ni kidogo tu, ikitokea muzuie.